tulikutana chini ya mteremko. Ramogi janyuol ka janyuol oro nyathine sikul gigeno ni nyathino biro yudo lony kod puonj maber mabiro kelo lokruok e ngimane makiny. En gima lit ka geno makamano ong'ad machuok e yo ma ok ler. Jonyuol mag Francisca Doke, japuonjre e skul sekondar mar nyiri mar Tala, koro dwaro ratiro ne nyathigi tok kane odere e skulno manitiere gwenge mag Matungulu, kaunti ma Machakos chieng' tich adek. Kaluwore kod obila, rigre Francisca Doke noyudi koliero kowuok e gama mar od nindo moro e skulno tarik 31 dwe mokalo. Lipot nogo ka obila e kar saa 9:30 mar midhiambo e tesend obila Matala. Lipot no bende wacho ni japuonjre no ma jahigni 16 motelo ne mano nodhawne kuom weche maliekore ni ne okwalo siling 2,500 kod kalembe mar japuonjre wadgi. Magdalena Mweni ma en min Francisca koro dwaro mondo jatend migawo mar somo Ngire George Magoha okonye e nono gima ne nyalo miyo nyare dere. Na vile shule zilifunguliwa, mimi nilipeana mtoto wangu na akakuja shule. Na ikiwa 31st nikapigiwa simu. Nikaambiwa kuna emergency shule. Mwalimu direct alienda to the point. Akaniita, mtoto wangu anaitwa Francisca Doke. Nimekuita hapa nikuambie kama mtoto wako amepatikana kwa ndom amekufa. As a mother, I was very much affected. Na niliumia sana. Sababu nilikuwa natarajia hata kama ni kitu mbaya ingekuwa imetendeka, yule principal kwanza angetafuta hata njia ya kunielezea. Hapo niliona amenitendea kitendo hakikuwa na haki kama mzazi. Sisi tulitaka kujua kiini cha sababu yule mtoto kwa nini ilifikia kiasi ya kwamba ajinyonge. Yeye alisema yeye hata tujibu maswali, hatujakuja hapa kuminvestigate. Kwa hivyo sisi kama tuna swali tunataka kuuliza, twende DCI ama polisi, maneno yamefika pale.